Bajet ma migawo mar omenda osomo kawuono mogik ne jatend piny William Ruto motelo ne yiero maduong' mar 2027. E bajet no, sirkal omiyo pek moko kuom migepe motenore gi singo mag William Ruto. Migawo mar kongo apeyni, migawo mar teko, migawo mochung' ne rowere kod joma mine gine moko kuom migawo ma odewo. Kaka jafambo marwa Ksh840B leronwa, bad migawo mar doho kod od bura mamalo bende oyudo pok mar omenda moheo biliona 80. Weche 14 motelo ne yiero maduong' mabiro, bajet manyien omiyo pek thoth singo ma jatend piny William Ruto ne omiyo oganda jo Kenya motelo ne yiero mar 2022. Kuom bajet mar Sh4.8, sirkal malo dhi wuok Sh2.8. Sh1.9T idhi tiyogo e chulo osara kaachiel gi tayo tije mag sirkal e kinde ma bilion 840 ema idhi tiyogo e chwalo chenro mag dongruok. Achiel kuom chenro madito mag jatend piny William Ruto mar gero udi manyasani e nengo moyweyo dhi yudo bilion 135.8. Mr. Speaker, the government has accelerated implementation of the affordable housing program to address Kenya's housing deficit, create jobs, stimulate local manufacturing, support MSMEs, strengthen county economies, and improve the quality of life for millions of Kenyans. Mr. Speaker, through the program, number one, a total of 277,281 housing units have been completed or are under implementation nationwide as at May 2026. Two, the program has also successfully aggregated demand through the Bomayangu platform, where more than 1 million Kenyans have registered their interest in home ownership. Lek market o Kenya kin pinje mosedongore bende oyudo keyo mobop tok migawo mar kongo apeyni yudo bilion 230 e kinde ma migawo mar teko to oyudo bilion 27. Number two, increase country's installed electricity generation capacity to 3,272 megawatts as at April 2026, with additional capacity expected from the 35 megawatts global power plant. To improve energy security and reliability, the government has modernized substations, strengthened the national grid, reduced system losses, and enhanced regional power interconnections. As a result, 73.45 kilometers of transmission lines and associated substations were constructed, while 200 kilometers of transmission lines were energized, including the Lesos, Kabarnet, Kitui Wote, and Sondu Homa Bay lines. Expansion of road network across the country, with over 2,669 kilometers of roads constructed and more than 132,000 kilometers maintained. Kaka yo mar chopo singo mare mar ting'o malo rowere kod joma ochando, migawo mar rowere kod wakeyni okwanyo were kendo wuok kod bilion 109.72. The government has, one, constructed 4 youth empowerment centers in Mwea, Chepalungu, Dagoretti North, and Mandera South constituencies. In addition, 25 youth empowerment centers have been equipped, bringing the total to 156 youth empowerment centers across the country. Number two, the government has also enhanced skills development and wealth creation through provision of loans to 93,559 youth entrepreneurs through the Youth Enterprise Development Fund. Additionally, 91,253 youth have benefited through startup grants under the National Youth Opportunity Towards Advancement (NYOTA) program. Jo od bura mag UDA onyiso geno margi ni bajet manyien dhi konyo gi chopo thoth singo mane gimiyo oganda jo Kenya kendo miyo gi thuolo maber mar yudo loch e yiero maduong' mabiro. Mage timore kinde ma kweth mobalo kod sirkal to seyo sirkal kuom loso bajet maduong' madhi miyo jo Kenya osigo mapek kokalo kuom osuru. E bajet mare mar ariyo e apisi, jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango chenro mar sirkal mar yaro dero mar choko osuru pacho kae e neno ni jo Kenya duto ogolo osuru kendo konyo sirkal chopo singo mage. Ksh840B, Ramogi TV, Pale.